Nyakora mugia juang dakika ena pargario tok sadeka marokinyi kamora mora maintiere manaka kineno gisani wasedonjo e kidieny mar mbaka oromo kinyi makawuono pile ka pile ka wadonjo e kidieny mar mbaka oromo wachako kod chal mar fuambo kama bange to bro bedo kwa bedo piny mar mondo mi wago mbaka e chenro mar mbaka oromo mbaka mwagoyo chieng' tich abich ka tich abich wabedo kod rowere e studio ka kata kamano antiere kae mondi mar mondo mi ami chal mar fuambo weche manyien ma jofwambo magwa luonwa achiel kachiel e kor gwenge mapacho kae. Wach mokwongo mabende wabro bedo kwa luonu Nyakwara Mugia Juang en kotudore kod romo mabende nyaka sani koro dhi mbele mane magawa moro manobuore Nairobi ka kama jatend migawo mar thieth mano Susan Nakumecha odiochieng' ma kawuono oluongo jofwambo mar mondo megi por wach kotudore kod okumba mar thieth manyien mano mar Social Health Insurance Fund ma jatend migawo mar thieth Susan Nakumecha biro bedo kalose odiochieng' ma kawuono e magawa moro mano buore Nairobi kae. Jofwambo magwa osechopo kanyo achiel kachiel kendo bro bedo ka wamenyo ni matut ni to enang'o ma Susan Nakumecha biro bedo ka wacho ahinya ahinya kotudore kod chenro no mano ma Social Health Insurance Fund. Kaloni ni nyaka sani wang'eyo ni chenro mar kawo pach jopiny e wi wechego mago mag Social Health Insurance Fund osechakore ayanga e pacho kae kendo kaponono ani okal chenro no kata okawo pa jopiny e yo makare mano kotudore kod Social Health Insurance Fund to kochopo kanyo dwe mar adek mano mara higani ibiro bed ka ichako ng'ad jotije atamalo 2.75 mar osara margi mabende biro bedo ka dhi agucho menda mano mar Social Health Insurance Fund. Ka chenro makamano sirikal mapacho kayo biro godo kaka yorno mar neno ni jokenya duto oyudo thieth e nengo moyueyo. Kaluore ni wacho ni kong'ad pesa makamano to ponono kidwaro thieth e ot thieth mora more pacho kae mar level mora more pacho ka ibiro bedo kod nyalo mar wuotho kacha kendo ibiro bedo kiyudo services makare mag thietha e pacho ka mane wach mabende waluonu machiegni odiochieng' makawuono mano buore Nairobi ka. Kopogore kod mano wach machielo mabende wabro bedo kwa luonu e kaunti ma Kisumu odiochieng' makawuono Nyakwara Mugia Juang otudore kod chenro mabende en odiochieng' makawuono en odiochieng' mabende yango kanyo ni en Data Privacy Day mano mar higani mar 2024. Nyasi makamano Nyakwara Mugia Juang nyaka sani koro dhi mbele e kaunti ma Kisumu kotelne kanyo kod jatend migawo mochung' ne wechego mag tudruok mano Eliud Owalo. Tok mano ka bende romo makamano timore e kar mano Tom Mboya Labour College e kaunti ma Kisumu. Bang'e to jatend migawo mochung' ne wechego mag tudruok mano Eliud Owalo bende biro bedo ka yango mano apisi mar Data Protection Commissioner mano mabende biro bedo mano Mega Plaza mayudore kaunti ma Kisumu kama bende apisi mano mar Data Protection Commissioner biro bedo e kaunti ma Kisumu odiochieng' makawuono. Jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu osechako luonwa chenro makamano achiel kachiel mano kotudore kod odiochieng' makawuono ma en odiochieng' mar neno ni nonro duto mabende sirikal okawo mago nonro mag jopiny orit e yo makare kendo nonro go otigodo e yo makare maponono onge jamaundu mora mora manyalo kawo nonro mar ng'ata ng'ata e pacho kae kendo tiyogo e yo ma ok owinjore. Jofwambo magwa osechako luonwa chenro makamano nochakore kar saa 2 okinyi makawuono kendo nyaka sani pod dhi mbele ponono wabro bedo kwa tudre kode kata kodgi e kinde mabiro mbele ka wantiere chenro mar mbaka romo mar mondo mi gimiwa ler matut kotudore kod romo makamano. Wach mabende waluonu machiegni odiochieng' makawuono e kaunti ma Mombasa Nyakwara Mugia Juang e kaunti ma Mombasa en ni jogo modak e ute mag National Housing mago mayudore kar chung' od bura ma Changamwe e kaunti ma Mombasa nyaka sani koro giywak kaluore kod okang' mabende ten kaunti ma Mombasa dwa kawo mar daro gi thuon e ute mabende gidake gi sani ka bende nyaka sani koro nitiere moko kuom trailers kata tingni mabende osechopo kanyo ka koro bila osechako daro jogo gi thuon kanyo ka tingni makamago rito mar mondo mi ka jite osewuok to gichaka muko udi makamago ka udi makamago idwa muki mar mondo mi ochiw thuolo ne gero udi manengo gi oyueyo e kaunti kata kar chung' od bura ma Changamwe e kaunti ma Mombasa. Kata kamano manen wach ma jafwambo maro e kaunti ma Mombasa mano George Aoko luonwa machiegni odiochieng' makawuono wabro bedo kwa manye e chenro mar mbaka oromo mar mondo mi olernwa ni
osedar jogo kanyo kose oyo, to ponono nomigi notice mar mondo migi dara kose oyo, to notice makamano nen mar thuolo marom nade, to nyaka sani ang'o momiyo nok giluwo notice makamano mar mondo mi kik chopo kang' makoro nyaka sani obila osechopo kanyo kadarogi gi thuon. Gino mabende en gima rach ahinya, kendo jathoro kata jogo makedo ne ratiro mar oganda jathoro nene kaka rocho ratiro mar oganda. Kata kamano chenro makamano timore sani e kaunti ma Mombasa, kama koro jodak mago mag National Housing ibiro bed kidarogi gi thuon. Kose dargi tingni nitiere kanyo standby rito mar mondo mi omuk udi makamago. Wach machielo mabende waluonu kawuono e kaunti ma Homa Bay nyaka Ramogi Ajwang' en kotudore kod kethruok mano mar skund primary, mano mar Sikri Jerusalem Primary mayudore e kaunti ma Homa Bay. Ka bende nyaka sani kopogore kod kethruok mar skund no maketo ngima nyithindogo kama ng'aw. Nyithindogo bende ngimagi nitiere kama ng'aw kaluwore ni e kinde ma gidhi e skul sani koro gikalo auche ma wanyalo wacho nopong' ahinya, ma bende keto ngimagi kama ng'aw. Mamoko kuomgi nyalo kata lutore e pi machwe lal ngimagi. Mane wach ma jafombo marwa Ali Abich e kaunti ma Homa Bay biro bedo kaluonwa achiel kachiel odiochieng' makawuono mar mondo mi oyangnwa ni to ponono sirikand kaunti ma Homa Bay chano timang'o ahinya mar mondo mi gires nyithindo masomo e skund primary mano mar Sikri Jerusalem mayudore kaunti ma Homa Bay mondo kik masira moramora jukgi e kinde ma giwuok pacho ka gidhi somo e skul ma gisome gi sani. E kaunti ma Migori wach mwaluono odiochieng' makawuono nyaka Ramogi Ajwang' en kotudore kod loro mano kar kano rech mano mar Sori kata Sori Fish Processing Plant mabende noger kanyo e nengo mar omenda maderoma milion 140. Kata kamano nyaka sani koro ilore kalure ni contractors mano miyo raka mar gero kar kano rech mano Masori nyaka sani koro giywak ni poko chulgi omenda margi. Gino makoro giwacho ni nyaka sani koro nyaka lora kanyo mar mondo mi ponono ka sirikal osemiyogi omenda margi to inyalo yawe mar mondo mi jogo ma lupo oyud kama ginyalo kane rech mar mondo mi rech margi kik kethre. Nyaka Ramogi Ajwang' weche mathoth bende pod waluono odiochieng' makawuono. Wang'eyo ni duond bura mano mar ODM pod dhi mbele kod chenro margi mano mar manyo jokanyo manyien manyalo riwore kod duond bura mar ODM e counties mopogore opogore. Odiochieng' makawuono chenro makamano biro bedo ka timore mano podi jumani duto mano duond bura mar ODM nentiere kadhoath na Mchumbi. Podi gidhi mbele kod chenro mar manyo jokanyo manyien manyalo bedo kod gombo mar riwore kod duond bura mar ODM. Ang'eni mane achiel kuom chenro mabende podi waluonu achiel kachiel odiochieng' makawuono. Ka bende nyaka sani bende odiochieng' makawuono igeno ni biro bed ka ing'ado bura mano mar Maribe kaachiel kod jowi mabende gin achije mabende itudo kod neka mano mar nyadendi moro mabende notimore higni mathoth mokalo chien. Odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gichopo e nyim doho mar mondo mi giwinj ng'eto mabende ibiro bed ka ichwalo negi e doho kacha. Kopogore kod mano wach machielo mabende wabiro bedo kwaluonu machiegni odiochieng' makawuono tudore kod usuru mabende ijuogo mano usuru mar gero udi manengo gi yot. Odiochieng' makawuono ibiro bed ka ponono iksumo paro ka en okang' makare mar dhi mbele kod ng'ado usuru makamano e osara mar jotije mapacho kae kata oyo. Mane achiel kuom weche mabende wabiro bedo kwaluonu kaachiel kod achich machielo mabende itudo kod nek mano mar nyadendi Scarlett mano Matara. Odiochieng' makawuono en bende obiro bedo kochopo e nyim do odiochieng' makawuono kama bende obiro bedo kowinjo bura momakne mano bura ma itude godo mar neka mar nyadendi Scarlett Wahu mayando timore jumbe mokalo chien. Nyaka Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo gode giko mar chal mar fwambo okinyi makawuono. Kata kamano alieko ni alieka moko kuom weche mwaluonu odiochieng' makawuono. Jofwambo magwa goyo tach e kor gwenge duto mapacho kae maneno ni wach kotuch to wakelo ni achiel kachiel maonge leo moramora. Omiyo bed madakete Ramogi TV odiochieng' makawuono kaluwore ni wach kotuch tinyalo bedo kod geno ni nyalo mana nene e Ramogi TV. Akaw yuyo madundo gi sani tok yuyo makao to bro bedo kwaduogo kod nyawadwa Cleophas Oluoch mar mondo mi wabed piny wago mbaka mwagoyo kawuono en kotudore kod konyo
skunde kata jopuonjre machon mag skunde gin kony kaka mage magichwalo ne skunde mane gisome mane mbaka ma kawuono wadwa goyo. Wantiere kod jogo manosome skunde mopogore opogore mosechopo e studio kae gi sani mar mondo mi wago mbaka makamano. In bende mbaka makamano kik weyi oko kaluwore ni nyalo chwalonwa ote, paro kata penjo moro amora kokalo e yore waduto te mag tudruok. Omiyo med mana kete e Ramogi TV. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join NiText bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Bende ining'eyo, onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Ing'eni ok en mana jaoda, to en osiepna maduong'. In fact, Sarabjit neno ga majaber ahinya samora amora ma en odhaw koda. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni ndi ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Don't joke bwana. Kitume mowa kelonu, otenore en dhadhu magi. Dongi chalo naga Oguyo kaki sungu Ramogi Night, chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela zipea onge ngama wacho Wela pomo chandaga umechiwa kanino. Ramogi Night. Tumoketo wia makinungo Teacher Beach ka Teacher Beach, Sang'wen Otieno. Ikri ne piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, uno ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari, gi mor kod ilo. Chakre sa 3 okinyi, mana e Ramogi TV.
Sadio Mane en jatugo masulwe mar adhula matugo kaka jaloyo ne timno endo mar Saudi Pro League mong'ere kaka Al Nassr to kod tim mar piny Senegal. Ngolo mar rumba siko kinde duto. Seche ariyo ami rumba mokwe tango kodi mbaka bende. Kaki kwa eno emakelo nie. Tiedero. Yesu Kangeso, Saparo Diambo, Manera TV. Kick by winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bay. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Riwri kodwa tich abich e Ramogi Night. Elisha Toto. Hey, ni nyoka nyana telete ma en jambulu mari Elisha Toto kata Eli Toto. Biro bedo kanyo ka wachwado ngolo maliet. Disco live e Ramogi TV kachiel Ramogi Radio. Achiel kachiel, kick by. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibi riwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa Ngeso ka Ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi. Ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singini. Hango na gimoro amora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka Ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ngolo mar rumba siko kinde duto. Seche ariyo ami rumba mokwe tango kodi mbaka bende. Kaki kwa eno emakelo nie. Tiedero. Yesu Kangeso, Saparo Diambo, Mana e Ramogi TV.
Donjo bwana. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Dongi chalo naga. Oguyo kakisungu. Ramogi Night, chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajao. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela zipea onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Tumechiwa kanindo. Ramogi Night. Tumoketo wiya. Makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach, Sang'wen otieno. Riuri kodwa ka wapako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwara we blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngimani di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa Ramogi wangu chopu samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Anoje ote kaingene ro kathoth nikoro mugajuang omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lunga ni Linda Mnyakati. Lunga ni Kolokol instrumental. Halgina mwana. Thum Dagmor. Ngeso ka ngeso Sang'wen otieno. Feel like they want the best for me. Riuri kodwa Ticha Beach e Ramogi Night. Elisha Toto. Hey, ni joka nyana telete ma en jambulu mari Elisha Tutu kata Eli Tutu. Biro bedo kanyo ka wachwado ngolo maliet. Disco live e Ramogi TV kachiel gi Ramogi Radio. Achiel kachiel. Kick by. Oyawre nyako Ramogi Jwang kendo machiegni wantiere karkae chenro mar mbako romo koro nitiere yamo sani wakelo leno maka machiel kachiel wabede kod twak ere kaka jopuonjre machon e sikunde nyalo ga konyo sikunde gi mago ka irango gigo ma opogore mosebedo kanyo kabiro mano konyo sikul mano tok tieko somo gin gik mage monego bene timore ka wan ka kod rowere ma bende nitiere riwruoge mopogore kata bende gintiere riwruoge mag sikunde
kata jopuonjre sikunde mane gisome ka uno da bedo kodgi ka watwa kodgi achiel kachiel ere kaka kony makamagi nyalo ga chopo ne sikunde to bende nigi mochuno ni nyaka kony skul mano manisome mane penjo manogo kawuono itudri kodwa in bende kama intiere kanyo adwak ni machiegni chenro nyinga Cleophas Oloch jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango machiegni Nyakora Mugia Jong mana kaka isewinjo ka Cleophas olero ni kanyo mane thuon wach mabende wadwa twake okinyi makawuono konyo skul tok tieko somo. Ma en wach mabende nyaka sani nikech wang'eyo ni nitiere riwruoge mopogore opogore ma jopuonjre jathoro loso tok ka gisetieko skul. Obed tieko somo mane skul mar primary, tieko somo e skul mag secondary kata tieko somo e mbalariany. Jopuonjre jabiro kanyakla mar mondo mi gilos riwruoge makamagi. Moko kuomgi gin mago magiloso mar mondo mi gidhi mbele kod osiep margi kaka jogo manosomo kumoro achiel. Moko kuomgi bende loso riwruoge makamagi mar mondo mi gikony godo skul mane gisome, mar mondo mi skul no kik lal apoya nono. Kaloro ni wang'eyo ni nitiere skunde moko ma ng'ato nyalo bedo ni nosome kata primary to nyaka sani kiluwo ndach skul no tiyudo ka skul no ponono nopodho kata skul no onge nyaka sani. Mane momiyo okinyi makawuono wantiere kod jopuonjre manosomo e skunde mopogore opogore manitiere e studio kae mar mondo mi wago mbaka ginyiswa ni gin to ne giloso riwruok makamano nikech ang'o to ere kaka gijolo skul mane gisome, obed skul no mar primary kata mar secondary to nyaka sani ponono kony magichiwo ne skul no osekonyo jopuonjre mamoko e yo machalo nade. Machiegni ata yetwak an kachiel kod Cleophas nyinga Joyce Oduor. Cleophas mbaka makama in be achaka ne gipenji skul mane some primary ang'eni nitiere nanga kacha, high school nitiere Kisumu Day, nitiere riwruok kose bora uhai? Primary ane WhatsApp group mara joma notimo godo klas 8 jok motimo go KCP to nadong kenda gi nyako moro kanyo nyinge Winnie gi Kevin Joni gi boys moro wuok Ukilo nadong kanyo ji madhi ji 4 mano mar KCP kanyo. Penjo en ni uwacho ang'o? Usedong ji 4 kanyo, utimo ang'o kata uwacho ang'o e group? Tinde wadong ni ka ulide ochopo ochomo dunga il camp mano joma ni Kisumu udhi get together ong'eyo get together mar ji 4 kanyo to wamedo jok mane ni skul moko machiegni kodwa to wagoyo mbaka. En mana riwruok mana mar go mbaka kendo ng'iyo ni ng'ato dhi nade gi ngimane, mano kamane wantiere kanyo. Kata kamano nitiere group machielo ma antiere moting'o jok manotieko St. Vitalis Nanga Primary School igni mokalo. Nitie jok manotieko kacha notieko primary 1984 mantiere e group no, nitie jok mantiere manotieko 1990 nitiere group makamano. En group mar Facebook ta ahinya gik mwatimo kanyo nitie ga jok madok e sikul ok waduto, nitie mana members mag group no manya dok kata to chiwo to kata mentorship. Jomodong oro ga mana congratulations bang results. Koro wadog ne congratulations bende, mano bende achiel kuom gigo ma ijolo godo nyithindo man kacha. Moko bende konyo gi e chulo fee mago jopuonjre motimo maber e primary kanyo to nigi rem mano mar donjo e skunde mag secondary. Mano e kama ne wantiere chaka e mbalariany bende nitiere group ma bende wantiere kendo kacha wantiere jopuonjre moeo 2,300 1,300 nyaka sani to kanyo bende en mana weche gi mag neno ka nitiere open day to wadok kata kendo wachiwo ser makamago. Kama ni nitiere kacha utemo kabisa. In kama ni nitiere Mount Carmel kacha bath Mama Safi dhi Kisumu Girls kato bang'e chaka ichope mbalariany bende nitiere grupe go koso ni jok ma left ga ka jok mok wuok. Anto kawuono anga wacha diera mar primary to onge maybe joma notimo go class 8 mago higni mathoth mokalo chien ponono wangima ang'eni ruoth oritowa kata kamano to waonge riwruok moro amora. High school kacha mwatemo wantiere group moro mar bingeni high schools nitiere ga koda classes mopogore opogore, nitiere koda streams mopogore opogore. Stream maro nyalo wacho ni wantiere e group lakini kaka wakonyo school to onge, wakonyora mana wan kiwan. Oro congratulations to waoro mabeste moko kwaor kata kamano mbalariany nitiere riwruok moro bende antie mana kanyo antie mana e WhatsApp. Pokiromo kodi onego wadog koro mondo manene ka kwaromo. Nyakwara Ramogi Jwang manya bedo sigana mara kata mar Joyce. To in bende in gi gimoro ma itimo kar kacha ne skul mane some. Mane gima wantie kaka wuono riwruoge gin mage. Tire kaka ugeroru. Udonje riwruoge gi nang'o
to riwruok ma oninda maonge gima timo onego chiere e yo machalo nade. Wantiere kaka kod rowere nyakoro Ramogi Jwang' e kidienje duto ma gisome gintiere kod riwruogegi, kata ka gionge godo ang' ikonwa odiochieng' ma kawuono ka giwuok ka gidhi gichiergi, kata in bende ichiere riwruok mari mar skul kama nisome. Ang' achak mana korka kora koni ma bende ang' ayud thuolo mara mondo mi amiu mondo mi uler ne nyakwa Ramogi Jwang' ni nyingi to en ng'a, to skul mane dhiye, dala ni kanye, inyar ng'a, in wuod ng'a, to riwruoge mage ma intiere mago mag alumni. Ang'e ni magi jopuonjre machon nosetieko sikul, kata moko bende pod dhi nyime kod somo, to gintie gi riwruok moro ma ponono pod gintiere. Joyce, chaka ikori koni kae to bang'e ang' waduoga kora koni. Aya, mana kaka isewinjo nyakwa Ramogi Jwang' wantiere kae kod rowere auchiel. Wabomiyo gi thuolo mar mondo mi gifulre. Wachak kod rawera mantiere batha kae, Sheila. Machiegni ahinya twak. Inyalo pakri nyiswa ni akia ni chak gi nursery, primary, secondary gi kuma intiere sani. Kamano, an Sheila Ouma to primary some school mang'eny. Baba wa no tiyo tich ma seche ka seche itere kumora mora. Koro primary aparo na chako highway Kisumu, highway primary. Asto wadhi Nairobi, Our Lady of Mercy, South B. Yeah, South B. Asto wadhi Mombasa Koro, adi St. Kevin Primary. Asto aduogo Kisumu kendo, adi Maseno Girls, Koro natimo penj Maseno Girls. Mago primary. Mago primary kende. Sikune go thoth. Class. Yeah, Koro primary abiro Maseno Girls, kanyo matimo KCP mara. Asto high school, be adhi high school ariyo, achako St. George's Nairobi, asto adok Mombasa, Light Academy. Yeah. Koro kanya matimo form 4 na to one kaka jo Light Academy, one wariure sana. Seche ka seche wadhi wadok, wadhi wuoyo gi nyithindo go to wakonyo school, anyalo choni wakonyo school. Wan gi WhatsApp group, seche ka seche wa meet up, watimo gik moko mang'eny. To ahero kaka wariore. Primary akia kata inge kaka awuok primary achiel kachiel, koro waonge gimoro amora. Aseyudo ariyo adek sani ka University of Nairobi by the sani ane mbalariany University of Nairobi, atimo Bachelor of Pharmacy ane higa mar adek. Koro kono ayudo jia achiel ariyo adek wawuoyo mago mek primary, lakini masomo godo primary. Yeah. Lakini high school ema anyalo wacho ni wan gi foundation waluongore ni Light Academy Alumni Association. Wan gi chairman, wan gi treasurer, wan gi organization mochimoyo to wakonyo school. Ai, ibongiswa ni usebedo kukonyo school e yo machalo nade, to riwruok ma kamano ponono nyaka sani osebedo kuom higni adi. Felix machiegni twak. Koro an bende awuotho mang'eny, wechak gi nyinga. Iluonga ni Felix Ochieng Dache. An wuod japuonj Dache Jamigori Nyatike Kadem, kendo an en japuonj maduong', opuonjo e skunde mopogore opogore e Homa Bay district ka, chon mano district chon makoro county gi. Mano nomiyo bende asomo e skunde mopogore opogore primary. Wuodha orumo Shauriako primary, lakini kang'iyo skul machiegni go mogik en skundwa madala iluongo ni Pom Primary, Aego. Koro skulno nikech wachore ni babwa gi ni mano chake higni mokalo, awinjo ka kan machiegni kode, dho nasome kapod ane classes machien. Shauriako wan gi group nyocho soya machiegni, lakini wiya wil gi ji modhuro, koro kokachako kwayo gi picha gi. Koro kaluwore ni Pom machiegni gi chunya ahinya, asetemo mondo aywa jok manyalo yudo osiepena mane wasomo godo kanyo achiel ariyo adek, mondo walosnegi gik moko, nikech ing'eni skund sirikal thothne ok giyud kony moromo kaluwore gi tin mar pesa mar sirikal. Koro mane matera mbele kawacho ni adhi Homa Bay School. Homa Bay School bedo ni en skund town kendo ne en skul manyinge duong', nomiyo ikelonwa, ne en provincial, nomiyo ikelonwa ji ma opogore opogore, moko wa Migori, jok moko wa Kisumu, nyaka Kisii, nyaka oko. Apani wabedo nyaka jok moa Central Province machon. Koro riwruok osebedo ma strong, makata sani
en gima osedongore ma wan nyaka gi chapters. Ka in Mombasa, in gi kamidonje, ka in Kisumu, ka in Nairobi, ka nitie mopogore opogore. Kendo wan nyaka gi jok ma koro riwore kaluwore gi classes gi. Wan jo 2004, wan gi class wa kendo momakore matek sana, ma wapango ga gigewa. Nitiere ndalo moko makata achiel marwa nodhi e wach mar somo. Ang'ene dwa ringonwa e mbaka ahinya, podi koka wachako mana introduction make magi kanyo. Homa Bay pek. Kata kamani wacho ni Homa Bay pek. Ang'eni jo Homa Bay nyalo pakore nyaka machatonga make magi kanyo. Wawinjane Jared. An Jared Obiero, awuod Kabondo Kasipul. Mano ai Homa Bay County. An to anyalo wacho ni oka ayudo thuolo mar bilo skunde mopogore opogore. Chako nasari nyaka klas 8 e skul miluongo ni Misambi Primary School. Mano ni e Nyamira County. Kawuok kanyo 99 to adonjo e skul miluongo ni Gotrateng Secondary School e the year 2000 nyaka the year 2003 matime KCSE. Bang' mano to awuok adhi e mbalariany ma Kenyatta ma dhiye awuok e 2009. Koro magi skunde masesome. In terms of kata riwruok ma wasebedogo, wacho ni e primary pok wabedo gi riwruok moro amora makelowa kanyakla. To eka skul mar secondary to wan gi riwruok ma wachako the year 2016. Ma wasebedogo maringo nyaka sani. Anyalo wacho ni en riwruok madhi nyime kendo motegno. Kendo riwruok mar mbalariany be wan go. En ani ma wantiere to en riwruok mar joma ne wadonjogo kaeto watiekogo mane riwruok mantie mar iwacho ni klas mar 2005. Koro mago e skunde masome. To kama nyalo wacho ni wan gi tije mang'eny moloyo to en mar secondary school nikech thothne en skul mar gweng'. Gima ber ni wasome gweng', waneno kaka gweng' en, wadonge ma watieko. Koro kang'iyo kaka ne obet ma watieko, oketo kodhi moro e iwa ni ber mondo wachak wadogi, wang'i kadipo ni wanyalo timo yore mopogore opogore mwabiro wuoyo. Erokamano ahinya. Ibiro bedo kileronwa ni nyaka sani ponono gin okenge mage musegoyo mar mondo mi ukony skul mano mar Gotrateng ma bende wacho ni en skul mantiere kor gweng' Cleophas. Jogo osetieko pakre gi te mantiere ko jo Homa Bay 2. Ang'ado gi mane wach. Wang'ane koni ka bende pod wantiere kod be Kisumu gi Siaya nitiere koso ang'acha kar kanye. Fiona mose ni kwa Ramogi Ajwang' okinyi makawuono koni gie nonro mari matin nyingi skul ma isome sani kanye riwruok mane ma intie gima thoth mantiere kar ka madi yer mondo mi wang'e. Nikwara joma gwan amoso ni oyawre uru. Agoyro kamano kuom miya thuolo ni mondo awuo. Gi nyinga iluonga ni Fiona Chieng'. Anyaka Bondo Maramba, aya Homa Bay County. Skul masome an yare tin na nursery to nyaka klas 8. Asome skul no mar Kolal Primary School. High school asomo Bishop Linus Okok Girls. Mathoth ji ong'eyo kaka Oriang Girls. Gisani antiere e mbalariany mar the University of Nairobi. Ane higa mokwongo asomo fwambo gi keyo kaka kos mara. Erokamano ahinya. Ng'eni ang' wayud mathoth bende ikonwa riwruoge gi bende gin mage ma isechope. Daktari Ken, arwaki ni machiegni. Mosi oganda tilernwa bende ni nonro mari bende kaka jok moko bende oselero. Gi nyinga iluonga ni Dr. Carson Opio, aja seme Kitumikae. Iluongo ni Karadigo Village, Kisumu County, seme constituency. Asome skunde mang'eny kaka gimbe gisome skunde mang'eny to primary. Koro mara momiyo nasome skunde mang'eny ni was not ni jonyuol na ne de kacha gi kacha but ne en chandruok. Koro kana adongo ne wan nyithindo mang'eny e ot. Koro our parents were not able to support us. Koro nochuno ni yorowa idhi ira nti mondo isom kuro. Koro asomo Kitari Primary School, asomo Awanya Primary School, to koro atieko Langi Primary School.
ma nayudo max mononego bed nadhi Maseno school tok ne onyalore kamano nikech fees ne onge. Koro nadhi Chulaimbo secondary school ma kanadhi mana gi law madala mane babo tera mana gi ndiga. Koro kanachopo kuro ed teacher miluongo ni Mr. Toyola noneno na oruma mano orwaka scholarship. Apani ni an mana kuongo yudo plane Chulaimbo High School ma na abedo gi bahati madhi Moi University. Mokwongo nadwa dhi timo general medicine ya. To nabedo convinced ni mondo atim dental surgery. Koro kana dhi Moi be Nyasaye nokonya ma ayudo scholarship ma dhi Indiana University in the United States. Mana timo my electives. Bang'e no aduogo timo internship Nairobi University. Achaka ayudo scholarship adhi Manipal University mar timo masters. Then atiyo gi Siaya County Siala Sub-County Hospital for 3 years. Then I started my own clinic. It's called Lake Basin Orthodontic Center. I think it is known all over the country. And right now, I'm again a student at the Royal College of Surgeons in the UK, and I'm also doing my MBA at Harvard University. Yeah? And I think concerning alumni, personally, in my own capacity, I've done a lot. Probably. Alumni, usewuoye mang'eny. Ukonyo jo Chulaimbo boys kose primary ya mamosi primary asakonyo kabisa nikech I gifted them a new toilet, a library, which I think the construction is ongoing. Bimbele to Chulaimbo to wasabedo ka alumni okwinjire. Ibiro nyiso na winjruok makamano obiro nikech ang'o. Mano e penjo maduong' mantie kar kanyo. Erokamano kendo machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono. Antie kamachielo adhira Ramadhan. Oyawre machiegni mos oganda to iful rimbi tiatia gi microphone okore makare en mari. Omoso winyi kwa Ramogi. An gi nyinga Ramadhan Opiyo Mondi. Opiyo no nyiso ni nokonyola kenda, nonyolwa ji ariyo. Awuod game nyakwala Fred awuok Sirembe. Kwa dhi e wach mowacho mar somo ni. Primary mara somo school moro iluongo ni Nyawita ni Bondo, still in Siaya County. Koro secondary mara ano kadhi skunde mang'eny. Somo primary, kawuok e primary tadonjo e high school. High school asomo school ma iluongo ni Kisumu Day. Katieko Kisumu Day to koro adonjo e university Mbalariany asomo KCA University. Koro mane kuma chope sani. Lakini mbaka mwago kawuono ni kwa wuoye mbaka ni kwa ng'eni mondo ikony ng'at moro kata mondo ikony gimoro in iwuon kumintie gisani bende inyalo konyori kapok ichako konyo ng'ato. Aparo ni mani penjo mokwongo. Kok inya konyori korang ni chwal lweti mondo ikony ng'ama chielo. Abro weye gi kanyo. Haya, machiegni urudute tuwako okinyi makawuono Cleophas. Ane maparo nok na wuotho e skunde mag primary. Kata kamano jo ma wantiere go kawacho ni giwuotho e skunde mag primary. An primary nasomo e skul achiel kochakore nursery nyaka class 8. High school be nasomo mana e skul achiel chakre form 1 nyaka form 4. Kata kamano antiere kae sani. Mbalariany be nasomo ma e skul achiel nyaka sani. Okadar. Haya. Ujo hawe. Asane dar be kidar tiwinjo gik mopogore opogore matimore gi kido mopogore opogore. Wala chako mana gi kama wachope kar kanyo waseng'eyo nonro ang'eni wacheni ka oywewa mokwongo kata kamano damaro winjo jamatin ni gin gik mage riwruoge gi iloso gi ganang'o to e chenro gi duto ang' achak kodi Jared mondo mi ang' ilernwa kaka jako mar riwruok mag jopuonjre machon mar skul mar Gotrating higa mar 2016 kane ochake nyaka sani ang'o mane okelo paro machalo kama to nyaka sani bende usetimo gino mane ugeto timo kane ochako? Mana kaka sewacho mokwongo ni Gotrating en skul manie gweng'. Omiyo inya tiyo gi microphone maber. Bedo ni wasomo kanyo miyo naneno gik ma skul dwaro e ndalo mane asome matieko kata rem mane nitiere. Koro 2006 kata higa mar 2006 ne waromo kar nyuka. Nitiere kamoro mwamadho ga nyuka e chuny boma mabuore ka. Waromo kanyo kaka jok manosomo e skul mar Gotrating to wabet piny to waduto wayudo ka pachwa odhi oromo kata obet e achiel mar wach mar ni
ber mondo mi ng'ato dog chien e yor go erokamano. Awinjo ka upenjo ni to be en gima ochuno. To an awacho ni ok en gima ochuno, to en gima wang'eyo ni ber mondo igo erokamano ka nitie kama iyude konyruok. Koro konyruok mane wayudo go Rateng' omiyo wadok chien mondo wang'i ka wanyalo konyo jok mamoko. Kan ma kaka osiepna ne osewacho ni iyudo kaka inyalo konyri mondo ikonyo joma moko, emomiyo ne watundo ni wan to koro wanyalo temo mondo wakonyre kiwan, koro wanyalo dok mondo wakony jok manigi rem. Koro kadok e penjo ma ipenjo, en ni gima duong' ni riwruok to winjore mondo bedi, nikech sikul joma somo kanyo nigi dwaro mopogore opogore. Wan kaka Got Rateng' kane wang'iyo wach mokwongo, en ni en skul midhiye to ji dok dala. Idhi to ji dok dala. Mar ariyo, en skul manitiere joma nyiri, nitie joma chuo. Jogi te dwaro gi opogore opogore. Mar adek, gima nayudo ni e kinde mane wasomo, ne wayudo ka ndalo noyudo ka kata laboratory ne wan nitiere mana laboratory achiel kende moriwo jo skul no te, kata ka population kata ng'eny mar ji ne pok obedo mang'eny. Wachako yudo ni library mane wan go ne en mana moro mokongore matin, to ne wan gi buge ma bende ok oromo e ndalo no. Koro ne wayudo ka dwaro to ng'eny. En ani riwruok ema ne nyalo miyo wadog chien, wan be watim gimoro e yo moro matin ma wanyalo, nikech ok wanyal timo duto, nitie mitimo gi sirkal, to wan be kaka jochung' kata stakeholders to bende nyaka wadog wayud ni mae part. Kaka ne wachako gi lek mane wabedo go mar dok chien, gik ma wasetimo, anyalo wacho ni nitiere moromo ma inyalo wachi bende inyalo ne. Wasebedo kanyo, wasedok ma wa recognize performance, kata gima wacho ni watemo nyayo tim maber kata tich motegno ma nyithindo timo chien e bwo duoko maber ma giyudo. Ka wadok to wamiyogi gik machalo mich, certificates, gik machalo kamago. Bende machielo en ni ne wayudo ni nitiere gi nying ma Got Rateng' osebedo go e area no, alwora no, gi duoko maber moyudo, oywayo jok mowuok mabocho. Koro mano nomiyo wayudo ni jok mowuok mabocho go bende nitiere gi rem e yor kuonde ma ginyalo dake. Ka gidak e center to nitiere gik magolo gi oko mar somo. Koro ne wacho ni kama tin go inyalo chok wang' achiel timanyo negi kamoro mondo gibede. Omiyo ne wabiro gi idea moro mar loso ot ma ginyalo jote, ma jok mabor nyalo doke. Ok oloke boarding kata kama ji dakie, to waketa kata nitiere ot moro matin manyalo jolo kata nyalo konyo jogo mawuok mabor mondo oyud thuolo manyalo somo maber. Mano be gima mano gimotimo kaka alumni mago maga kaka alumni. Anno kodong dak ariyo mar mondo mi wadhi e yweyo. Wawinja ne Fiona bende mar mondo mi at least wawinja ne pach ng'ama wuog pach ng'ama nyako kapok wadhi e yweyo mokwongo. Fiona, in kaka japuonjre machon mano mar school primary mar Kolal, nyaka sani nyalo ng'iswa ni riwruok ma intiere mano mar alumni mar school ma kamano osekonyo school ne yo machalo nade? Tang'o momiyo riworu kanyakla mar mondo mu konye school mar Kolal? Ka entie koso onge? Aonge riwruok mar Kolal, antiere riwruok mar Oriang Girls. Oriang Girls, ya. Antiere mar stream antiere specifically form 4 red. To group ni endi nwalose, ok ni nwalose ni wadwa konyo ji. Group ni nwalose mana mar parruok mar ng'eyo osiepegi kik wil gi jok manisomo godo. Ya. To gimosetime group ni, school pok wamiyo support mora mora. Wasebedo mana wakonyore wan kendwa. Ka nyawadwa moro yudo liel, wamiye support. Ka ng'ato tuo, okoso pesa moro kaka comrade, wamiye support. Yeah. Pesa makamago choka kiuna, yes, mar mondo mi une ka kukonyoru godo. Mano bende paro maliwa inya Cleophas, nikech wang'e ni ji dongo pile ka pile. Nyalo bedo ni nisomo gi ng'ato. An kwaduku kadiera kata jomoko mana somo go primary. Sani ka romo kodgi ginyalo ruenya to ken hero mara ji lokore. Nyasaye otimo maber kendo be omiya romo gi Ramadhan. Wacho ka apenje kanyo ni obi e studio. Wacho ni awoni pod en Ramadhan man go di office. Ineno pogruok maduong'. En pogruok e yor lokruok. Wadhi yuyo monde. Nyakoro moge jwango ka wiyo masani ka waduogo kod twak ma pod watiere go ka wada winjo sigana gigo ma jopuonjre machon mag sikunde osetimo kata medo timo e sikunde kuonde mane gisome nyaka sani kata kinde mokalo. Kinde mabor wakaw yuyo masani. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Nakusote.
Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Tamadogo endona, tinerwa kagelo. Tamadogo endona, yatine kwa kagelo. Samaka banyo, dotile monaga. Okoto akangoma, tinerwa kagemo. Mondo mi iyud tuma mar gonyo thuolo, dial *860*416#. Ramogi TV e od jothumbe duto. Ero kamano. Min shabikina na deku place tena. AFCON 2023 is here. Kuwa champion na shabiki.com. Pata 10% refund kila siku beti yako ikizama. You will never lose with shabiki.com. Wekelea na shabiki.com. Shabiki.com ina give. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kontanyono koni. Nowinjore kendo ndisore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako. Amula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore. Ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuyudo die siari. Drama. Abo chwenjra kodi nyathini ang'ara chu. Hera. Lokri. Hey, yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno, mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono kama watwaka koda rowere kotudore kod konyo skul manisome kata konyo skul tok tieko somo. Wasechako winjo sigana mopogore opogore kowuok kuom jogo mwantiere gode studio achiel kachiel. Gino momiyo ne giloso riwruok magintiere sani. Mana kaka ineno antiere kae kod Cleophas Oluoch. Cleophas dong wadhi mbele kod mbaka. Kaluwore ni mbaka emagero joka ng'ato. To mbaka no bende nyakwa Ramogi Ajwang' kawasego itibedo kod ng'eyo moro manyien. Winjo kanyo nitie giminyalo gero kata e skul kata ka in iwuon kata e riwruok. Koro luwore ni nitiere kama chalo nade. Kendo nyakwa Ramogi Ajwang' winjo kanyo ni inyalo yaw bede riwruoge machalo kamagi. Man Mombasa, man Kisumu, mantie kanye, mantiere India, mantiere kanye. Ka uyudoru mathoth ka untiere Amerika, uyawete. Mane sigana ma dache bende oleronwa. En japuonjre machon mane sikul no mano mar Homa Bay School. Kendo kama ni bede karkacha e thuolo ma itieko. Riwruogni kata kama ukecha en mana mar ng'eruok koso mar kelo dongruok ne sikul koso timo gigi duto koso en mana mar neno ni ng'ane kik lal e wang'wa wabeda beda ka ntiere mor wan kanyakla ka ntiere lit wan tiere kanyakla kode. Kaluwore gi Homa Bay en skul ma osebedo gi higni modhuro sana hike ng'eny kaso kaluwore nochake gi ng'ama nyinge duong' Tom Mboya. Homa Bay osebedo gi riwruogni higni modhuro kendo nobiro kaluwore ni ne wadwaro ni mondo skundni odhie e kiwango moromo godo. Waneno ni Homa Bay en skul maduong' to osekalo ndalo moko manodok piny matin. Koro emomiyo jok man ni mbele wa joma dongo mbele wa nobiro together moketo riwruogni mondiko vision wan ga gi vision paper maduong' ma ng'ata modonjo wan gi vision paper ma mi strategic planning maringo ga higni 4-5. Sani manyocha wachako godo nochakore 2018 walore higani kaso machielo wachako godo. Gik mane wandiko mag 2018 ni nitie gik mwase dhigo mbele maber sana. Namba 1 Homa Bay
kanidonjo to ne en ga gate mo mathis ma ne niga gi nonge gi ngima. Sani kidonjo Mabei tidonjo kama chalo university kendo iwuotho kama ler makal bro maonge chuodho. Ng'eni ka nyada niga gi chuodho. Waseyueyo mano kendo en program madhi mbele walkways te. Dwa bedo maler kamano ma skul gone yien maler mobed nini. Mano program ma watieko higa mokalo. Bang'e apani 2019 ne wanyiewo van manyien mowuok Toyota Kenya ka. Mwatero ne skul ma pod oran nyaka kawuono. Isunge ga e town kendo konyo skul sana nikech samo skul nigi bas maduong' to gidwa dhi gi ji matin kamoro machiegni. Ok ochuno gi kaw bas maduong' cha. Koro mano program mane wa succeed godo. Meanwhile, program mar welfare mang'iyo ngimani kaka in member, ng'iyo ngima ng'ane nikech higa ma wasechopo gi jilus jonyuolgi, inya lus kata ma nyathini. Program no bende ringo e bathe kama nigi subcommittee ne morite ma kantie loss mo mibedo godo to nitie chudo moketni. Kasto nitie program maduong' kendo man go mar basari. Osekony nyithindo modhuro, nyocha waneno nyithindo moko osedonjo university mane wachako godo aparo higa 2018. Ikawo nyathi miyudo ka ne onge gimoro monya konyorego e skul, timako lwete to ji riwore. Higa ka higa waketo ga member ka member winjo ket 4,000 lakini nyakalo mano midhi malo. Kendo program ni oringo maber nikech ochalo no oringo ge background to nikech wan kaka wan e group mar WhatsApp ni miyo ji neno gini ka dhi mbele to gidonje. Nitiere program maduong' mogik ma koro wang'iyo mbele ka en loso library nikech skunde gi numbers osemedore sana, gin 1,000 modhuro to infrastructure mane gin gocha poko change. Koro wang'iyo wadwa loso library mo maduong', wan e conceptual stage and ageno ni gani odhi yudo ngima. Hilero kanyo makare ahinya. Koro ka kori Ramadhan. Intiere riwruok mano mar Kisumu Day kose mar Nyawita to nyaka sani. Be en riwruok mochung' motegno kose ponono in bende intiere mane WhatsApp group to ponono WhatsApp en mana mar mosruok. To wacho ni untie wantie to tieko mage kanyo. Ber munda wach di riwruoge gi. Nyawita onge go. To Nyawita dongruok mar skul en ni ang'o ma duoki kanyo. Kata kidwa gere, ang'o mingo momaki miwinjo ka ni onego atim gimoro ka. Koro kwa ng'iyo kaka skunde manie gweng' ma kaka Nyawita, an gi attachment mara kod skul kalure gi kanyo kaka nadong kapod natin. Koro gi sani kanyalo chung' tanyalo ng'iyo chien kacha. Kang'iyo mos na skunda no nochako kaka primary. Sama wuoyeni secondary njo kete bathe kanyo. To kwa keto no lose gi group apana. Waketo ni jogweng' moneno ni gino nego bedi kendo jomodak kacha ochoko matin ken simiti abich ken bawa ariyo tigolo mari matin moneno ni secondary ochopo kanyo. Koro secondary ochake form 1 obire form 2 mogere masani ene form 4. Koro kadhi secondary ma koro asomo koro Kisumu Day ma wan gi Cleophas. Skundwa no lure gi gima skul bong'ere go. Mokwongo en skul mane town. Ong'ere gang'o? Skundwa no ng'ere gi tugo mar opira, games, anya wacho kamano, tuke. Koro kan wadonjo kacha, wan ji mopogore opogore. Ok wanya wacho ni joma nyaluongore ni mas skundwa, kata nochake gi kwarwa, kata nochake gi tin. Koro ji mang'enyo ka josiaya mobiro Kisumu, jo Kanyada mobiro Kisumu. Koro kayudo ka attachment ma keto ng'ato mondo ofil onego los otim gimoro ne skunde tin kabisa. Muna kaka Jared owacho. Skund gi manie gweng' gitimo nikech mano gweng' gi kendo mano nyithigi. Kendo nyikwagi bende na nyasomo kanyo. But koro kwa bire skundwa mar Kisumu Day ni yudo kwa support mwamiye ahinya. Kata mana sani en ni opiche kochakore. Hoki kochakore. Wa support gi kabisa kendo wachung' kodgi. Ka en kaka jotugo dhi tugo, wayie golo pesa moro mondo wane kaka jotugo tugo. Ka jotugo dhi nindo oko, wayie golo pesa moro. Lakini chandruok ni koro ji obedo piny ni koro wadwa ni wakaw pesa moro waketo wagere kata mana new hall tin. Anya wacho ni jo hikwa mantie ni joma ne nitie mane obiro before us mano kuongonwa ne timo mano ndalo man wan kanyo. Kwan gi parents day ginyalo biro mondo ni skul no bed kama wagombo na tim kama. To skul be ng'ere gi performance. Seche mu perform kendo golo ji
ma iwacho ni important e society. Gidho kisungu wacho ni senior citizens. Ubedo gi duol. Ng'ato nyako ni ando kora duge skunda ka. Adwa natim kama. Kaka jatelo wach ker marwa nyocha dok e skunde. Okoni adwa natim kama konyauru timo kama. Gino Kenya timo kendi nyakuriuru. Koro mon gi riwruoge gi lakini e riwruoge mwan go gi kaka mara mar Kisumu Day. Awacho ni pok obedo motegno. Kendo pok wamakore matimata mondo wachwal skul ni in terms of dongruok. But kwa wacho in terms of tugo ji oyie mang'eny kabisa ni jatugo moro mwadwar ma bi mondo otugnwa ka kendo day ma tugo nitie no obed kaka Mega obed Mombasa Cleophas bro neno kolala ka udhi neno tugo kendo bro neno Cleophas ringo mo king'eyo ni mano Cleophas koro riwruoge gi awacho ni nyaka wabed be gi ability in gi gini moro matin mondo inyalo chiwo nyaka ibede jal ma ponono lwete mor matin minyalo chiwo gimoro to ka lweti ni nono ibro dong ni dhogi emigoyo iwuoyo mang'eny e mbui ichako ler ni nigo koko iwuoyo kendi e group erokamano maber lakini ang' waduogo mondo mi wadhi e okang' machielo bende wabija ne gigi matimore e kaunti ma Mombasa Light Academy Sheila nochal nade nyaka sani gik mawacho misebedo kata kumakoro e skul gigo ma utimo achiel kachiel mage ma unya bedo kata kukwano ni mae to wasetimo kata mae bende pok watimo to wagombo mar timo King'iyo Light Academy en skul mong'ere to ok anyal wacho ni nitie nyithindo madwaro kony mang'eny lakini koro wan gima wa focus on kaka alumni wamiyogi emotional support mentorship puonj pesa ok wanyal konyogigo nikech king'iyo kaka pod an nyathi dong pod kose ok unyal konyogi nikech en academy onge ng'adwa kony kalore ni en academy onge ji mang'eny madwa kony pok awinjo lakini koro wabiro wamiyogi mentorship kaka wan gi program miluongo ni abla program koro mano kaka an katieko skul kapok adhi e mbalariany dong nitie ga holiday chama 3 months kata nitie joma kawo break mar 1 year kapok gidhi koro gimitimo ni inyalo dhi kono idak kodgi e hostels koro wan ok en pesa sana lakini wamiyogi mentorship ng'ato ka ng'ato imi nyathi mi mentor kaka an gi nyithindo 5 weekend ka weekend agocho negi anyisogi skul dhi nade nikech ng'e ji paroga ni konyo ng'ato nyaka bed gi pesa financially lakini nitie mana ibedo osiepgi koro wan kamano ema wantie wabedo osiepgi ka iga kochako wadhi Januari wik mar 2 mar Januari wadhi wang'iyogi wapenjogi wadhi kaka hotel moro wachiem wamiyogi chuny nikech ing'e somo nyalo bedo matek inyalo bedo gi pesa inyalo bedo gi gimoro amora lakini nitie gik moko ma youth yudo ma ji ok ng'iga koro kamano ema wakonyogi sana mano kang' makare ahinya kalorni e kinde ma ujiwogi bende en bono nyalo keto geno mare ni osomane matek obedane kaka ng'ane ma sani koro somo na paro mariek mar mondo mi ponono an bende achopane mbalariany kumosome atimane kos makama gineno kang' makare ahinya ma bende otimo korka kori Dr. Carson nyaka sani wacho ni e skul ma usomi adwa mani chakno mbaka no gi kanyo mbaka bende mit wacho ni winjruok onge e yo makare ahinya ka otudore kod alumni mantiere chula Imbo ang'o makelo pogruok makama to ang'e ni gima duong' manyalo bedo ni kelo pogruok en ponono jomoko nigo to jomoko onge godo kosa ang'o matimore mana kaka Bobo oselere cha koso mane madawacho kaka Ramadan osewacho social stratification ema kelo problem ni nikech iyudo ka jok moko e group odwa no wuo mang'eny to lwete ni nono koro derail the others yes oko en kikelo paro moro maber mar konyo sikul ero donjo gi mare ni koro unuwe ni une makoro unemumata koro ing'eni in a group in a group of people you must choose leaders who will steer you forward iwinjo ok unya winjo paro mar ng'ata ng'ata e group no nyaka bed ng'ama
jo ma few muyiero ma kelo paro moro maler minya konygo skul nikech thoth ne ibro neno skunde ma secondaries ji thoro ng'iyo development kaka structures gate sijui waonge academic the administration block waonge dining hall to ji ok ng'i wach mar somo ya nikech kan nakoso dhi Maseno dibe ni Chulaimbo ed teacher ok nokasore matek ok dinayudo e plane no iwinjo koro yudo ka thoth alumni girito mana seche ma isolo ma koro ji dwa gero gima jo leaders inya pod ne gie gimoro ka gisa timo choko to ging'i wach mar somo nikech mane gima duong' matero ji e secondary school koro mane shida ma wan go iyudo ka alumni will be very excited the association members will be very excited ka en choko ma ji golo 1000 koro dhano dwa flex their muscles kaka gin gi yuto mopogore opogore lakini koro chopo kama koro ji onego beni golo paro ogiweyo school iyudo ka most people manotimo maber e skunde ok gidog chien nikech gidich koro jok ma giwene ran association gin jok moko jok ma oro mana betska gine magiran association wacho ni tio WhatsApp gumi oro mana bet ma oro mana bet yes yes ka population ochakore to gioro mana link Senegal go magi jok magiwene mondo ran association koro jogi oket ok ng'i maslahi mar academics jogi bro rito mana kapo nini tire sijui weekend challenge gidhi mano koro girani students lakini ginyadhi kacha magikone students ni kama kaka nwa somo umbende somuru kama kaka Chulaimbo sani somo dok chien kabisa kane wa Chulaimbo min was almost 8 point something nyane no min wa en mana 6 point wa chigni chopo kuma mbako romo giri nitiere mbako romo e school yes mbako romo nitiere den school Kisumu West wa chigni chopo mana kuma kueyo kai lagiri nitiere okawach ni gin school maricho lakini nitiere school ma ingeni they have a pedigree makapo ni nitiere nyithindo ma japuonj ma principal ema miyo school bedo maber to wacho chadier to ka principal olegea to school ok nya timo maber iwinjo koro alumni manokalo maber gidich jok ma giwene ran alumni association gin jok moko dich gisomo gin jok manego koko at the back iwinjo koro ogimi school paro malong'o mar nyithindo nyalo kalogo to mane momiyo Chulaimbo dok chien tema momiyo kwa winjre nikech koro we had to do a coup we have to throw away those officials so that we can have people who are interested in academics. Manyalo keto weche mag somo mbele yes, it is cool. Dining hall duong moloyo class. Moloyo pap, in fact, maji nyithindo tuge. To dining hall ok en gimo ngiso ni is okay, ochulo nikech ji chieme, but mano okay gima duong ahinya school. Gima duong ahinya school ni nyithindo onego beni somo mondo gikal because at the end of the day mane gima kidhi e website seche ma KCSU keto jibro ng'iyo nikech as much as wanya wacho ni school gimi yudo at the end of the high school ok en gima important. It is important in Kenya. Whatever you get at the end of the 4 years in high school, it's very important, especially joma disadvantaged places kaka an koro rural areas kachacha kapo ni onge grade moro mane yudo malich to koro nyaka ibed mana ni nitiere ng'ama nya mako badi mondo ibed idhi kamoro machielo koro mane momiyo wacho ni academics is very important to akwayo ang'eni giwinja nikech an jagoro margi maduong' an jagoro margi gi thuon nikech nyathicho jok manyocha teronwa sikul mos duokonwa wach mar somo gigo koko girito mana CU weekend challenge mondo gidhi giwer kuro ok gidwa mondo gikel programs manyalo miyo school ka koro in idaktari maduong' e Kenya ka to ng'ato koni ni bwana orna results ginene orna results manyocha skundwa yudo to koni ni bwana kara unu kwalo mana penj nitiere gima notimo mukalo. Mano bende makela e penjo machielo Dr. Carson. Ponono alumni onego bed ni timo ang'o
mar mondo mi gi maintain standard mar school. To mana kaka isewacho ni e kinde manun chula imbo min maru nen 8 kadhi mbalo nting'iyo sani en 6.1 matinde no dong chien. Alumni onego bed ni timango e konyo school no mar mondo mi o maintain kiwango mare. Ok nyal wach ni sani Dr. Carson daktari maduong' no somo chula imbo to king'iyo kuma chula imbo nitiere sani en piny mana kaka iwacho ni ng'ato nyalo penjore en to notimo nang'o. Waseyo japuonj maduong' mar school kosiseyo jo nyithindo masomo kuro. Gini en riwruok mar stakeholders. To stakeholders gin joma stakeholders en alumni association, parents, the PTA, and of course the community, the villagers. Iwinjo. Koro yudo kaka chula imbo, thoth ji masomo kanyo kaya around. Yudo ka maybe 10% ema around. Koro ibiro yudo ni community are disinterested academic programs maran kanyo. To gima timore gini chakore gi principal. An kana donjo chula imbo, principal ne identify students moneno ka future gi ber. To o jikaza gi. Iwinjo, ma students gi no write off their school fees. To mama chula imbo masaka sa nyithindo korko liepo 2 days tikono gini mondo gidog dala watch fee kata ngama kalo maber manigi minus monego beni en kata seche maji dhi dala cha tikone ni ito bed ka wasawuoyo gi parents ni obro timo kama but mago gik batindo gengi mange gik monego beni principal ngiyo mar ariyo allocation seche magitimo allocation magitimo budgeting academic programs owe oko iyudo ka gidwaro timo siji gidwaro medo dom gidwaro wicho school gidwaro sijui games mago gimiyo priority nikech to be honest giyudo kickbacks mana adieri manyasani to academics gi gimi budget nikech kanyo gidhi yudo kickback cha nikech mano die to the student directly ikel motivational speakers. Internal exams should be regular. You have to measure yourself. You have to measure yourselves also against other schools. External exams. Mago programs manage head teacher mane an go Mr. Yola ne timo. To sani koro girumo. Ionge. Aya we wawinja ne Jared bende. Jared in kor ka kori paro ni nyaka sani un kaka alumni mago mag got rateg oyudore oyugi kose kabondo. Nyaka sani kung'iyo kaka school no timo gi kaka nuweye. Ponono un kaka alumni usekonyo eneno ni ponono kiwango mar kumo chope sani ber moloyo kaka nuweye kose koro dok chien. Erokamano ahinya e thuolo mar ariyo mayudo. Mokwongo we puo daktari ing'eni laktar nitie gimiluongo ni direct injection ni kaka sandany tiketo kama rem nitie na winjo kokete makare nyisawo med gweth. Gima wasebedo kwatimo kaka alumni anyalo wacho ni ka wang'iyo alworawa Got Rateng' school ma osebedo gi historia mar timo maber nikech koro anyalo wacho ni sani koko obedo gi principal ne mar ariyo. Mokwongo nopidho kodhi, mar ariyo aneno ka ole pi maber nyiso ni wadhi yudo duoko maber. Kaka wamedo dhi nyime nikech kaka ne waweye gi kama nitie sani owacho ni school osedhi maber. Joma osebedo kotelo ne skund no osebedo ka konyowa kendo tudruok ma osebedo kindwa machiegni gi jopuonj mapuonjo Got Rateng' osemiyo gik ma tijwa bedo mayot kendo e kinde moko ne odwa temo ka gima odwa dok piny to ne wadhi kanyo gi committee mane waloso mar alumni committee miluongo ni the education committee ne wadhi wabet piny ma wago gi jogo mbaka kech koro wan ne wabiro gi historia kaka osebedo kotimo wago mbaka ma wawinjore gik monego tim going forward mondo school omed yudo duoko maber. Koro mi ok nyaka sani wawacho ni role ma wa play kata gik ma watimo nyiso ni school medo mana dhi maber kendo chunywa gombo no med dhi kamano ma ok odok chien. Gik ma jo twak wetewa wacho maduoko school piny go bende nitie mago be iromo go yudo jogweng' moko matin ma be seche moko sal nyalo temo ka gima go school to nikech wasebedo gi duol koro nitiere kaka wayudo to kama waneno ka mach dwa moke to yor muolo wayudo kaka wanyalo duoko piny kendo ka diponi nitiere jomoko manyalo temo mondo mi ogo kata ogo jotelo jok matiyo kata jopuonje to wang'iyo kaka wakonyo. Thothne gino osemiyo Got Rateng' osebedo stable, wanyalo wacho ni osebedo kochung' motegno e wi mise ma enitie no. Kaeto wach machielo gima anyalo wacho ni wawegi kaka an anyalo wacho ni certificate makwongo yudo mokwongo
kopogore gi birth certificate ma ba aduga yudo mana chien na yudo kowuok kuom alumni group kane gi pod gin e college to ne gin group mane owuok higa to noduogo to nomiyowa certificate maneno kaka gichalo gi gari ma gibiro go ne gibiro gi gach gi mar mbalariany maneno kaka gichalo kata kaka girwakore nojiwowa koro mane omiyo wan bende wadok chien mondo wajiw joka nikech gima wafwenyo ni moloto joma nie gwengo kudok ma gineno to miyo gigeno ni kare skundni nyalo golo jok moko mabecho koro aparo ni mago gik ma wasebedo kwatimo wach machielo ma ba dwaro na wacho in passing en ni kaka alumni group gima osebedo ka inyo ji en ni ji ng'iye kowuok e ong'any mar omenda kata iparo ni en riwruok mana mar pesa kende ni mane gima onego bed ni tero alumni nyime ok adagi ni pesa to en gima onego bedie mondo alumni otim program moro amora e school to en mana ni itime gi moderation gimachielo en ni watime e yo ma ok we jomoko chien omiyo dhapwa tin kabisa nikech wach mar joma nigo gi joma onge go no to is a very serious problem miwinjo ka daktari thiedho to kaka wasebedo kwa konye ni wakete gimoriwo ji ubiro go gima konyowa ni most of the students mowuok go rateng kodhi mano pidh kuom gima discipline koro komiyo gi thuolo mar goyo kokainya wawegi kanyo erokamano ahinya ng'eni ang'wa dhi nyime kod twak podi kendo ilere yo makare laktar Nyasaye mar ariyo kendo wacho kanyo onyachiwo ngima kendo ka poni ngima tak lal to Nyasaye machango e duto wago erokamano nyaka ma wasechopo sani e twak kata nakeli Fiona e twak riwruok mane nitiere wacho ni ok one ahinya ka idok e skul en mana mar ng'eyo osiep cha deskina cha ochopo kanye entiere kanye gi ngimane ponono umbe kar ka untiere gi ywaruok kata piem e weche mag pesa kata mag choko e kinde ma jok moko dhi kumoro nikech wacho ni oganda nyalo choko saidi e kinde maliel to kinde ma arus timre jomoko bende onge ng'ato dong kar kende ponono gik ma kamago osebedo kuneno to kaka riwruok maru nikech koro maru ok udog e sikul ahinya to un kama untiere mana mar ng'eyo ni ng'ane dhi nade tich mane mantie ka thuolo mage mag tije mantie kod machalo kama mari nya bedo ni ochal nade kaluwore gi riwruok mari ma intiere mano ma skund sekondar. Okay, grubano indi ywaruok moro malich onge gima ntiere makelo ga pogruok en ni ntiere jogo mowere ni gin jo pesa gin ok ginyal dwaro kony ok ginyal dwaro kony kuom jomoko gin jogo ma maybe giduoko wa chien kochopo sa support no ok gigol support gin giwere ni gin godo mano kende challenge mantiere nini e grubno indi to kalure ni wanyalo wacho ni pod en group mar jogo matindo pono nitiere kod paro moro mar mondo mi chieng' moro achiel udoge kata skul sekondar mano manusome kalure ni kidok kacha ka nyithindo modonjo kata form 1 gi sani oneno Fiona to Fiona wacho ni an sani kalure kod kaka natiyo matek omiyo sani an UN nyalo miyo gi mijingo bende usebedo gi paro makamano podi koso podu paro Ingeni paro bende nyaka wigni mathoth mondo mi uneni uchope yo makare. Pok wabedo gi parno endi. Maybe ka primary no atemo ga loso group but no fail. Ang'o mano tam? Jino kaktiga group no endi. Yeah. Then no aparo mondo wadog school kolal. Wadwa mi nyithindo support endo ka nyathi dhi school gitende nono. Nyathi ma nyako sechope iyo age maber kotiyo gi pads. To kaka nyalo yudo onge koro chieng' moro no wasewuok mo adhi kolal ikawo wuoche ni moko chuno nyaka ibed gi pesa ekimiyo ng'ato support inyalo kawo wuoche ni moro itero negi ikawo pads gi itero negi notimo kamano first ka unachako group ne inactive but diere group no fail jino lala jino uchako left achiel kachiel mama en midhiero mantiere karka dona koni ni group ma primero dong jangwen kama kaka notimre ok ni ji ochako wuok achiel kachiel upo maka group koro ng'ich to joleng koro ng'at achiel nyalo wacho good morning to duogo kendo bang' week achiel to kokinyise ni good night wach malich ahinya Shila korka kori wacho ni un gino ma ukonyo godo jopuonjre mago mag Light Academy mayudore Mombasa en mana ponono wanyalo wacho ni mentoring kata mentorship e kinde makoro iyiero nyathi ma ibedo imenta iyiere yo machalo nade iyiere kaluwore kod marks kod course mitime mbalariany kosi miya student bora mora modonje form 1 ting'isi ni in kaka Shila ero koro wayiero ni jopuonjre abich gi ne kaka inyalo mentor gi mondo gimbe ngima gi odhi mbele yo makare koro
joma imiwa ni wa mentor gin joma nitie form 3 gi form 4. Form 3 gi form 4 kende. Koro ang'o momiyo form 3 gi form 4? Ang'o momiyo form 1 form 2? Nikech kisechopo form 2 kanyo eka gichako ng'iyo gima inyalo dwaro timo e university. Kidwa kin ngama nyalo timo arts, sciences, medicine, ineno. Koro kamano ko isechopo form 3 nitie career talk ma watimo ga koro kamano ema idhi mi mentor. Koro kaka an atimo pharmacy. Koro mentees na gin joma dwaro biro e medic field. Joma dwaro timo medicine, joma dwaro timo pharmacy, nursing. Kamano ema ierogi. To bendi iwacho ni urome magawa moro. E kinde ma magawa no unemu garamia kose skule magaramia? En jonyuol ema jonyuol mag nyithindo ma umenta. Mag jok mano setieko. Wate koro twach ka wacho ni wadhi romo 7 big square. Dong an jonyuol ema dhi miya pesa, gin be jonyuol ge ma dhi migi pesa. Haya, winjo kano kama girome Ramadan. Ok gidhi ondiek state. Winjo kama gichope. Nitie point mane achuno duto ne wayiere ni nyaka sikul kod jopuonjre machon giduto nyaka ti kumoro achiel. Tiyo machiegni kinde jopuonjre kod japuonj maduong' mar skul. Nikech okinyi makona wan gi jathum moro e studio ka mano somo Kisumu Day. En owacho ni en ng'ama nokete mondo obed e thum mano ogundwa talent mare, ne en principal mar skul no e kindego. Kendo nomiye mijingo mondo mi odhi nyime. En tudruok mag japuonj gi jogi ma osewuok oko. Dipo ni kae kama ka ng'ukruok onene, waneno ka gimoro ok nyabedo ka timore. Kuom ranyisi abokoni skul mana some ka wani japuonj luongo ni Mr. Mola. Nohero adhula ahinya. Kendo ne nitie associations matayo sikunde te piny Kenya wechegi mag tuke. Nonyalo chiwo connection ne jogi makama, to jok mano tiego ne nyalo duogo sikul maduok lwetgi. Chiw ball, yaw library moro, kaw nyithindo moko teroko, los links moko mitimo nyaka pinje maoko. Magi ka japuonj wuok e skul. To tudruok gi jopuonjre machon mane opuonjo bedo kata ka koro onge. Nikech wacho ni skul cha nadhi nikech Mola ne nitie kaka principal. Skul cha nadhi nikech Muga ne ni kata kaka principal kuom ranyisi. Iwacho ni koro ka kinde ma onge. Principal mobiro kuom ranyisi mano kawo Karoyola Chula Imbo. Ka yudo ni obiro to yudo ni ma principal manyien, jok mosepuonjo ma Chula Imbo ka onge. Ma iso donge jok manyalo tudre kode mayot. Tudruok ni ka onge. Ere kaka okelo rem dache. Principal ma osebedo kutiyo godo Homa Bay nyaka sani giselokore. Koso kolok gi ukonwa kane buop nitie principles mopogore ka donjo to wuok. Ere kaka utudru kodgi kata ka polo mbele koso nuwegi utiatia kendo kaka alumni? The time masebedo machiegni sana e alumni association marwa wasebedo gi principal achiel so far, but ang'e ni kidok chien to yudo time niwacho mar buop ginigo, although seche nokwan active moromo. Koro nyaka principal ma wasebedo godo sani ni gima neno kaka timore thothne ni first of all nitiere jok manie alumni association ka ma kendo nie teams moko kaka PTA, kaka board of governors. Yudo ka wan gi senior members ma wakoni mobedo kocha. Koro mano create ga link kendo create direct connection ma ji wuoyo godo. The other thing en ni executive committee mar association ni niga gi direct contact and discussions ma ongoing gi principal. Lakini sama results owuok tingeni chuny ji ng'aore malo. So kaka no wacho ni oneno ka results gi odok piny, abaneno ka marwa from 8 point to sani en 7 point, kendo mano chwanyo chuny ji modhuro sana. Kata nyoro mane results owuok ni wolo chacha ma onge jok mamor. To nitie jok ma wacho ni utimo maber, to jikoni no, wero mediocrity. Koro ing'eni sama gima kama otimore, to nitie voices moko mawuok ma strong ma wacho ni no, apani principles ema gowa piny owinjo wuogi. To nitie jok moko makwero ni wabe nitie kama pok watimo, owinjo wabed piny, wandik anena visions moko, wang'i anena ni ang'o ma wanyalo timo, mondo next time waket targets gi principal ni to waket inputs wa, wang'i ka results dhi wuok maber. Koro gima konyo wa mabe ni wan gi consistent dialogue.
tie seche ma odhiga gi emotions mang'eny, but at the end of the day cool heads prevail, ma ji wach gini ma warom even in our own group but gino ting'e ni timorega. Samoro ji gombo riembo principle dramatically, samoro ji gombo ni mondo gidhi gi kwal moro kamoro gikel gi blame. Koro mano manyalo wacho. Ilero kanyo makarenya kata kama nadon wadhi yueyo mar ariyo mondi eka waduogo wadhi mbele kotwak nyakor muge jong umudho pi matin waduogo kik idhi mabor. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Mohamed Salah kata Mo Salah en jatugo masulwe mar adhula matugo kaka winga kata jaloyo makora chwich ne timno endo mar Premier League mong'ere kaka Liverpool, to en e captain mar timno endo mar Misri. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni kan duso mach. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Machiegni nyakora mogi jong wasemodho pi mar adier. Wan gi pi kawa te kendo nyaka sani koro waikore ne duogo network mag bende sani nyakora mogi jwang wago ni erokamano nya kuom kete kar ka. Thuolo ni Joyce nitie jowa mosebedo kacha ka oro penjo kendo gin gi penjo mane gier mar penjo jowa kata paro magimedo chwalo no. Wanyaka thuolo mondo akaw duoko kata ote mago ma e Facebook mago ma SMS kachal koda kamano makale WhatsApp line maro mar Ramogi TV namba en mantiere piny kanyo ka chudi kod achiel kachiel to wasomogi. Wakawane thuolo ni wasomane ote mantiere karka ka iorogi achiel kachiel to wasomogi. Christopher Opondo. An Christopher Opondo mar Masasia. Nasomo Jara Mixed Secondary School. Akaw nafas ni mondo Amos class of 2020 kendo ne waloso WhatsApp group kendo sekonyowa kuom ng'eyo shida mora mora mawuok kuomwa kendo wakawo okang' motegno kuom konyo. Joyce. Odhi mbele podi. Odhi mbele kanyo wacho ni ng'ata manigi dwaro mar pesa kok mano bende nyaka wabed motang' nikech nitiere jok moko mang'adore ni kod chandruok mondo mi okonygi kare oyo gigo onge. Kok mano mos nosiepa mano Joseph Odhiambo Kombo mano mar Alego Agulu kod mama na Benta Tieno Opondo. Erokamano ote ochopo. Aya, Phoebe Olielo bende wacho na winjo umakare an nyathi Olielo ka an Ngomonga. Wuod Kisumbwa an nyakwara kanyawegi Obambo kanyo. To ne asomo Nyamasare ya primary to adhi high school Lions man Kisumu County. Ne wachako WhatsApp group to ne nitiere okora mang'eny sana. Wacho kanyo ni sana. Aya, wiki oduro wacho na Joyce. Wacho ni owada Dr. Kopio omiyo nyithindo maseme timo maber kabisa. Minago puoch gi pak Wycliffe Oduor Ongala. Puoch gi pak daktari. Ote machielo. Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni an nasomo both Nairobi
kod Nairobi ka kod Dala. Koro Dala asomo Maguye Primary School e Kanyada East before transferring to Nairobi. Ka koro Nairobi ka wabedo kod all tribes mamoko dak alu mayud ndachgi moko ne apano dhi mbele. Wacho kanyo ni moko ne olokore jonjore mowito ngimagi kapok otieko. Moko nitie armed forces, koro sikul madala Maguje ema adich goda ahinya, lakini pok ayudo opportunity mar konyo kod anything apart from mentorship mane watemo wuoyo kod students e hiya mar 2012. Aya, erokamano ahinya kuom ote makamano. Pod dhi mbele wacho ni koro akwayo joma ne wan go Maguje kaka Abura Simon, Moses Otieno kod Achieng Philip mondo walos alumni association mondo wang'i gima wanyalo timo ne Maguje. An Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi, Jamaguje, Kanyada East. Ageno ni jogo ma ichogo kanyo owinjo duoko makamano kendo bro bedo ka tudre kodi mar mondo mi ulosane alumni group manyalo konyo nyithindo mantiere Maguje Primary mano Kanyada East. En gimoro makare nikech kokale twak makama iyaw pachi chake ichiere group mari mano mar alumni kata jopuonjre machon mag school mani some doguru kacha losuru gi nyithindo ka pesa onge dok kacha wuuru kodgi migi uru jip makende kinde ma untiere kar kacha. Nitiere ote madonjo kar ka bende ni jogo maluwo chenro mano director mar school ma iluongo ka ni St. Francis Xavier Sori Academy mano Achola Edwin Odipo owacho kanyo ni aluwo chenro mar Ramogi TV kendo amor ahinya gi twak mantiere kar ka mane gimomiyo wantiere kar ka mondo mi wayaw pachi kachalo koda ka wangi ka otenore gi weche gi mag bero ngima jopuonjre kachalo koda jogo mantiere sikul awadhi nyime kod twak Joyce kendo ang'eni ote mamoko pontiere kar ka penjo mabende odonjo kar ka penj na Fiona ni gin rem mage ma oneno e sikul mar Kolal ma oparo ni kaka jok mane osetieko somo kanyo ginyalo biro kanyakla mondo mi gilosi. Fiona Cleophas adwani na omaka penjo makamano achiel kachiel ibiro bedo kiduoke kata kamano wach madonjonwa gi sani en ni usuru mano ma onego be ni juogo mana tamala 1.5 mijuogo mano mar gero udi manengo gi yot nyaka sani koro doho owito oko juoko mar usuru makamano kiwacho ni en ataro mar chik. Mano wach mabende donjonwa achiel kachiel odiochieng' makawuono. Bura makamano yande nitiere e nyim doho mar apil. Kaka pile chenro mar mbako romo bende wakelo ni weche matuch achiel kachiel. Koro wach matuch nyaka sani en ni atamala 1.5 mar usuru mijuogo mar gero udi manengo gi yot nyaka sani koro doho owite oko wacho ni en ataro mar chik. Ang'eni wach makamano jo Kenya biro bedo ka chwalo paro mopogore opogore Cleophas. Kata wambe yosebed kata king'adowa pod idhi ng'adwa koso bura tiga kacha Ramadhan no kanyiero en mor oganda mamoko to warita ni winjo ni odhi bedo mor madhi bedo kum thuolo malach koso oyo wamedo luwango kelni gi weche manyien bende mago e chenro mag weche manyien mag migago kagi kacha ngichwelo kod mano maro imore Joyce koro Fiona nyalo duoko penjo nitie jok mosetieko kata skul no mar Kolal gipenjore gin rem kaka mage gin ponono pok giwinjo ka to kawuono gin neno Ramogi TV kendo intiere ka in ma kore represent Kolal mangima. Reman anyalo wacho ni Kolal as a society wadwaro kony like kwanyalo konyo as Luminites. Kolal onge gi classes less kaka na somo Kolal asomo itien classes pod ni less Kolal jopuonje tin Kolal nikech nyithindo onge Kolal sani nikech wach mar CBC ni endi o affect Kolal sana. CBC onge Kolal, nyithindo wuok Kolal odhi skunde mabor. Dwaer moro CBC ok ginene Kolal, okel Kolal. Then second, Kolal nigi shida mar pi onge school, nyithindo sandro, nyithindo moko ya mabor. To giting'o pi ka gibiro school. Nyithindo ya mabor, lunch, lio mambo na lunch. Gibiro, moko biro gidok lunch giduogo en tich matek. Dogi neno ni en ting' makare ma un bende pod unyalo bedo kacha mondo rangi keto kata roto tank moro kacha mar pi e sikul kata mondo mi obi kumoro achiel en gimoro manyalore donge? Yes. Nyako Ramogi Jwang' winjo kar kanyo en gimoro manyalore e skunde waduto mondo mi wane ni gichopo adieri e yo moro mani kare. Ramadhan
wantiere kendo manya wacho ni en tielo mogik mar chenro mantie sande ka par modong ni nitiere gimoro ma wanyalo wacho ni tiyo machiegni kod principal kata japuonj maduong' e sikul kata bed ni oseloke winjo kanyo e riwruok ma dache gi nitiere mano mar jo Homabay joma nosomo Homabay school gin bende gin gi geno ni principal kata ka gilokogi gibede kod tudruok moro makare. Nitie jogo mapok ochako kata gikia okenge monego bed ni gikawo. Inyapano ni bang' chenro ma kawuono en gimoro ma kata in bende inyalo wacho ni oyo wachake ane kata e sikul moro achiel. Inyabedo nyaweta uchake obed Kisumu Day uchiere ka dipo ni en motho mondo ne ane kama onyalo chopo. Wacho no nadalero ni dongruok ji nyaka bed interested, iluongo ni interest. Seche ma kaka school ajuoga nowacho ka ni gineno ka nitie puodho margi en ni principal ni ok dhi maber kaluwore gi time machien kacha, lakini kwang'iyo mos gimiluongo ni lokruok seche mwawilo jatelo mantie onya bedo nober lakini kokel machielo timo maber moloyo manotimo machon cha. Seche moko be kokel mokelni odhi otimo marach moloyo mane nitie cha. Koro gimiluongo ni change en gima nyaka wa embrace mokwongo. To but mondo gik mwawacho kaka groups mwaloso gi kudwa konyo kaka school mudwa konyo nyaka gibed aware gin giwegi nyaka ng'eni nitie jomoko mantie kama luongo ni alumni manigi interest kendo nigi paro moro ni ginyalo loso ka mondo obed a better place. Gini kwang'iye mos gi dho ngere giwacho ni people make places don't make people. Koro joma ni kacha ema gero kanyo. Koro joma nobedo Kisumu Day kaka Ramadhan to gi Cleophas ka ema nyalo amua chieng' ni kae gima natimo ka gima ni gini ka omiya an anya miyi example kaka Kisumu Day nitie joma okwongo idho ndege nikech somo Kisumu Day. Seche mano tugo kacha oyudo opportunity koro tugo opira. Kotugo opira no oyudo opportunity koro school ogolo ji dhi tugo Sweden. From a humble background ma pok ni dream of idho ndege. Ido ka idho ndege for the first time because of the school. Kendo mi change of your life. Engima ka kwang'iye mos wadak gi gimiluongo ni gombo. Gi gimiluongo ni exposure. Ng'ama ni dala ma gimoneno en mana ndiga kende. Apike moneno. Kata kodongo en ogo mani anyiewe apiko moro. Anyiewe ndiga moro. Lakini ng'amu bete town oneno ka nitie Prado, nitie Range Rover, nitie Mercedes. Pache gi kako paro gi kumenti gimonego bedo geno Prado no. Koro exposure gi be koro konyowa kaka wan alumni mokoro nosetieko school mowuok odhi oko. We've been exposed. Wan gi waseneno mathoth ma joma ni chien kacha pok oneno. Joma ni e gweng', joma pod ni e school. Kaka nyamera nowacho ni gi mentor. Seche mi mentor no imiyo gimiluongo ni hope. Ni gini kitimo maber an kaka timo sumba masomo ni Bachelor of Commerce nani atimo kama. Koro kidok chien kacha e alumni school ni kacha nyiso nyithindo man kacha masomo gi sechego ni gini nyalo lose pesa, gini nya timo kama, gini nya bedo go maber. Koro mano hope maparo ni kaka alumni nyakwa makre gi school ken principal ken deputy but nyakwa bed gi japuonj kata ken welfare ma kaka alumni wanyalo dok chien poko ni we want to support maron wala time kama. Ajuoga nowacho ni kano donje school nen initiative mar head teacher mondo ne kaka konye. Seche mwa wacho ni koro konye ni wawuoye school en ni onego nwang'iyo nyithindo man gi ability mag somo but oginya chopo. Koro mago be kuonde monego invest kaka alumni. Erokamano ng'eno wadhi kawo thuolo mondo mi wakaw weche mogik mantiere kar kae ote ma ioro ne sikunde kaachiel koda kamoko midamedo. Koro daktari ka ang' ilos kanyo kimedo gi wach mari mogik bende mantiere kar kanyo kato bang'e ka waluoro ang' wakawo wach mogik ang' watieko kodi Ramadhan bang' ka koro wasekawo round masanta. Sani daktari adwa timo rejoinder mar chacha kaka nowacho principles moko kobire sikul makoro wilgi ni koro ginyien kaka dawacho adier kaka gima timore chula imbo momiyo min no nodok chien gikao ing'eni nitiere kata company sani ana CEO of a company seche man CEO ni nitiere structure, nitiere administration, nitiere jok manie pinyna, nitiere flow of information, ma nitiere joma
seche ma financial reports owuok to ging'eyo gieleza na kaka ubedo to be seche ma onge to ginyalo tayo chenro mar kaka koro aonge ni ginya tayo chenro mar clinic. To koro yudo ka principal kodonje sikul to odwaro kelo cronies mage, ogolo systems gi. Nikech systems gi osabedo ka ong'eyo yore ma ikalo go penj. To en odhi okawo joge manyocha en ge skul marem, okawo donjo ge skul manyocha kalo, koro keto gi koro gidwa ni obed gi smooth ways mar sign check. To mano is not the main reason ma gibiro e sikul. Koro mano e gima osebedo ka iyudo ka director of studies transferred. First deputy principal transferred. Anto jogo ema ong'eyo kaka gisebedo ka gidhi kacha gi kacha ka ging'eyo kaka nyithindo kalo penj. Mar ariyo, principal seche mobiro e sikul nyaka koro bed machiegni gi alumni gi, kik obuild a buffer. Iwinjo ka koro nyocha wa plan nwada dhi meet principal, te no reschedule meeting, no luor no bro riembe sikul. Nikech odano ka ginene duoko nyoko bedo maber, koro embo he is fearing. Yeah, but we were stepping in to help. Wada kore ni kamae kaka principal manyo ikawire kamae kaka nyocho timo. Mana pio mondo antagonize. Mane gimo nego principals o realize nyaka itigi i stakeholders miyudo kanyo mondo in this world onge ng'ama nyalo tiyo gi wiye kende no wuon mitim gimoro. It is a teamwork. Wachni mogik kwatie. Wachna mogik. Makora adoke primary school. Primaries kiyudo thothgi mang'eny gionge alumni. Nikech thothgi iyudo ka ma wacho ni social certification cha. Kaka an awuon akunyo pi e dalana mani about 4 meters from the school. Kora apogo ne jo school pi. Iwinjo. Kora yudo ka ubede WhatsApp to nikech of social certification ni miyo ji moko wuok e WhatsApp ni ka giluor ni yawa an okan class ni. Koro mano ema ka gima especially Kaluo ka wasa nego mano to dhi bedo maber. Skul ok ochuno ni nyaki bed gi pesa koro kinya bede alumni mondo ikony sikul. Koro mano ema kwayo ni especially e gweng. Inyalo seche moko wuonde ni koro ka Nyasaye ogwedha anya bedo ni amiyo skul cho. To koro alumni nyawacho ni yawa hata onge bada mar pesa lakini anyalo timo ang'o, anyalo chiwo labor for free. I don't have to spend on the labor again. Iwinjo. To koro yudo ka e gweng seche ma Nyasaye okonyi alumni ok do chopo kwiri gin magilando wach ni ne Illuminati. Gin gilando wach ni ne Illuminati nikech dhano people don't believe in education. Ai, hero kama na inya. Mago mane wo jok mane go koko se backbench. Otwoni jomoko ni Illuminati. Aworo, ungo sema jok moko odhi ye. Na kora moga jwang. Wachopo kama tieko. Wach mogik. Fiona. Iri ka koro. Gima daher wacho, iwacho ga ni chien kian, chien ok kian. Dakwa ng'at moro amora ma winjo maneno wasani endi, wadoguru chien mondo wami skunde manoya e support, wakony gi uru, ok ochuno nyaka wabed gi pesa, eka wamigi support. Yeah. Aya, erokamano ahinya. Odhi Shila, wayudo wach mogik bende. Wachna mogik ni adwaro miyo youth chuny. Kik ine ni pod ionge tich, pod ionge gimoro ok inyal dogo e skunde monikon gi kaka wacho ni inyalo dhi kono, inyisgi kaka maisha nitie oko kanyo. Ing'e kata uger skul maduong' kata unyiew basi kia abich, to nyithindo man kanyo gikia gimomiyo gin e skul manyo ok nyal konyogi, ineno. Koro step mokwongo en dhi kono, wuoyo kodgi mondo ging'e ni wan e skul nikech ema gima. Koro youth adwa mana miyo chuny. Unyalo chako sani, kukurit ni ubed daktari kaka daktari ri, kukurit kanyo, unyalo chako sani. Erokamano ahinya. Dache wachni mogik. Erokamano. Mogik, aparo ni maduong' mogik anyalo goyo erokamano maduong' ne Homa Bay School Community, mano Homa Bay School Alumni Association, the school administration and even the leadership around the school. Wasetemo kendo pod wan gi paro mang'eny ma wadwa dhi go mbele. Ang'eyo ni nitie sungamo mabiro gi high school alumni associations,
to mano kik lor wang'wa mondo wa forget primaries nikech kache ma wuoth nochakore to gik ma gidwaro samoro tindo tindo, desk mo mayom mondo nyathi osom mayot, buk moko mag siling 100. Koro an anya kwayo mondo wachiew nyimine na gi wetena nikech primaries ne mixed mondo kanyo bende wadhiye. Erokamano kuom luongowa ka. Erokamano ahinya. Jared, wachni mogik mana mapiyo piyo. Erokamano ahinya. Mokwongo wagone Nyasaye erokamano moyie mondo abed ka sani. Wach mar ariyo ne Ramogi TV mokela ka. Wach mar adek matiekogo en ni nitie buga moro ma jasomo. Koro akawo mana bathe kamoro matin ema wacho mondo jiw point matiekogo. Mathayo 5:16 joyalo biro ng'wono koda ka ok awache kaka ondike ni wan ema wasebedo ler mar piny, omiyo nyaka lerwa mondo mi orieny ji one. Alumni kamoro ma nitie mag skunde mopogore opogore amalo mondo idog ing'i skundi kama nitie, riwri gi jowadu mondo utim gik moko manyalo miyo nying Nyasaye duong' kata nying skundno yudo duong'. Mano gima nyalo wacho. Nyasaye ogwedhu ahinya. Erokamano ahinya. Ramadhan mana mapiyo piyo. Wachni mogik e bwo nyiriri 30. An agone Ramogi erokamano kuom kawo thuoloni mondo giluongo mondo washare kuonde mwaye. Lakini koro kwadok chien waparu kaka wawuok ka. Kwadok chien kacha wane konya support skunde mwawuoke. Erokamano. Erokamano ahinya. Dagombo mar mondo mi agonu erokamano ahinya kuom kawo thuolo maru mar keto tenge gigo duto monego bed nutimo kawuono. Uchopo e studio ka wabed kod twak maket kod mae. Nyakwara Ramogi Ajwang' maneno okinyi ma kawuono, ang'e ni in bende intiere kod skul manisome. Obed skul mar primary, obed mano mar secondary, obed kata mbalariany. Ne kaka inyalo konyo skul ma kamano. Nyalo bedo ni sani pod lweti onge gimoro, tinyalo konyogi e yor mentorship. Loso kod nyithindo mantiere e skulno mar mondo mi gitim kinda, gijiwre e somo mar mondo mi ngimagi mbele obed maber. Nyakwara Ramogi Ajwang' dong ibed kod weekend maber. Oriti masani nyaka warom juma manyien. Nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi Ajwang' doga ne sikundi kacha koro kinde ochopo dogi primary, doge skundi mar secondary. Dhi jiw nyithindogo mondo mi gikawe somgi bende obede gimoro ma ginyalo sunge. Kinde mabiro ka irango gi kidieny ma bende sani wantiere od studio kama waloso kendo wago mbaka. Gin gi mor kaluwore kod skunde mane gidhie kendo mane gisome. Madimbi chwal lweti iwacho ni kata ka teko mar omenda onge, Nyasaye ogwedhi gi lep ma milimili kendo inyalo loso gi oganda mawinji. Chop kacha los gi nyithindogi, jopuonjregi mondo mi gin bende gine ber ma in bende neno sani kamoro amora ma intiere. Watek gi uru kendo wachiergi ka gin mago monindo, wachiw jogo monindo kendo mapok ochako wachakuru. Nata e chenro makawuono kan ka gi Joyce, anyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka chisango. Oriti masani en chieng' tich abich. Kiny alumni group ma urome, ucham umadh gimoro, uwuotho udho bae, uchale gi jowadu mamoko ma bende rome e grubegi mopogore opogore. Oriti uru masani. Tinda tikoma yana bango tenaye kirengaki. Eseki. Asenyenja sobu kimabwana eno bwengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisi. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Pero
noche muswati omundu ari omuyakombwa nandi mambi noche oteba omusani ono omuyakombwa nandi mambi ende noche oteba yamateyani nenkia. Watch this beautiful love story of Kumkumbagia in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. Transfer season ndio hii. Huyu ndiye atanijua. Sirudi, alifikiria itafika. Imefika. Yaani mimi nifanye kazi hii mwaka yote. Advance ananinyima. Kunilipa ananilipa late. Transfer season imefika. Na mchungia Jayden wake anakunywa maziwa. Mimi nanyonya strungi. Naamuka asubuhi 5 AM madirisha nang'arisha. Floor nimepangusa. Pato ananinyima pesa yangu ya mapema. Watu wengine mshapata off. Mimi niko hapa hata Sunday nafanya kazi. Haukali ananipimia hata makalanje siwezi kula. Round hii mutajua transfer season ni for real. Hata si kwa mpira peke. Dial *811*272# to get transfer season. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Tubet min shabiki na nadeku place tena nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Eotka adake goyeyo maduong. Oyeyo muwuok all the way from Kochia. Sylvia, pigi wi nyako. Ya mama ya koro enango masiti mo marash